Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno ni midhiambo mari odhi kodi yonendo mano makare. Wantiere koda tarik 27 mar dwe mar ariyo higa mar 2020 to kod auchiel. Arwaki ni machiegni e chiro niendi mano mar nyiend weche kama kelo ni weche gik manyien matuch koni koda kocha. Mago iko ma waiko ni githo niendi oting'o chenro iko mago mag iko mar nyithindo iko mago ang'wen mana wito ngimagi e kware gwenge iko mago mag Kanyakwar e kaunti niendi mano ma Kisumu. Maendi e kaka ne wamiyo weche iko pek. Jatend migawo mar thieth Aden Duale wuok oko kendo kwedo mokalo weche moko mafung'ore ni nitiere omenda maromo shillings bilion 10 makoroni to kwal e okumba thieth mar SHA. Grown currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid. Jatelo mawuok masawa mar piny Kenya koroni to wuok oko kendo giyango ni gibiro siro lwedo William Samoei Ruto e ng'we mare mar laro kom nindo man mar ker e pacho kaindi mana ka entiere kod Kithure Kindiki kaka jalup mare. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job. Jalup jatendo bila ma pacho kaindi Eliud Lagat ogolo siem mager ne jonjore mabende osebedo karocho chenro iko mag arita e pacho kaindi ka oyango ni giseketo ikruok makare mar rakruok kodgi. The goons either in border that criminal activities we are not going to tolerate. Oganda pod medo golo paro ma pogore kotenore koda lipoto mar NADCO manitiere koda agenda maromo 10 magiwacho ni winjore mondo mi ketie tima. Imekuwa double. Tunalipa serikali ya county, tunalipa serikali kuu. Yaani kule kuna waziri wa kilimo, huku na kuna waziri wa kilimo. Bediko dwanya kagiko mar chenro niendi nyinga en Julian Ouma, jaloko marwa en Bella Achieng', luwa bende achiel kachiel kokaliro iko mag tudruok magwa mag mbui mar wang book at Color TV live, YouTube at Color TV, kachiel koda TikTok bende at Color TV machiegni. Jatelo ma opogore mawuok e masawa mar piny Kenya koro nitro wuok oko kendo seo mokalo winjruok kata twak makoro duond buch siasa mar ODM dwaro mondo mi obedie kod duond nendo mano mar UDA mar neno ne gikawo kom nendo mano mar namba 2 e pacho kaindi. Jatelo go iko mane twak kod jofwambo kawuono niende giwacho ni gin rwadhgi en Kithure Kindiki kendo gibiro siro jatend piny William Samoei Ruto yier nendo mar 2027 mana ka obiro beta kod Kithure Kindiki kaka jalup mare. Of Mount Kenya region, take note of the ongoing discussions in the political scene and demands made by our brothers and sisters from the Orange Democratic Movement ODM in relation to the entrenchment of broad-based arrangements ahead of the 2027 general election. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job. Our support for President Ruto is unequivocal. We support his re-election bid in the August 2027 presidential race on the United Democratic Alliance ticket with Professor Kithure Kindiki as his running. Jatend migawo mar thieth Aden Duale wuok oko kendo kwedo mokalo weche moko mafung'ore pacho kaindi ni nitiere mibadhi mar omenda moro moko ne romo shillings bilion 10 ma olal e migawo nindo kata okumba thieth mar SHA.
Duale mane loso nyim kamati odwanindo mano mar Senate kinde go mano duoko penjo kotenore koda wach mar omenda mar shillings bilion 10 mabende koro mieno migao indo mano mar thieth oyango ni omenda makamano ne otigodo indo mano makare ma opogore koda kaka osebed ka iwacho ni nitiere mana chudhe moko mane olal kode. E kinde gogo bende Duale ne oyango ne SHA tiyo indo mano makare kendo jo Kenya mabiro dhi manyo thieth e kuonde thieth moko mago mantiere pinjegi koma oko to kumba thieth mar SHA koro to biro chulo negi omenda magi mag thieth nyaka rom shillings 150,000. Oyango ni maendi biro timore mana ka kuonde thieth ma oganda go biro dhiye biro yie kumba thieth nogo mar SHA. There have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. Figure which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to provide us. And I'm ready to give this 12.7 billion that we have rejected, that we have unpaid for, that we said we will not pay because of number of reasons, because of fraud. Wechege ko mar tingo malo kaachiel koda jiwo puro kod pith gige ko mago makadhodhi na mchumbi koro to ni okaw kata no bete ong'ala no indo mano manyime e bura kata twak mabende dhi nyime mano indo mar jiwo chendo ge ko mago mag puro e gwenge ko mago mag Malindi, Kilifi kaachiel koda Kwale. Ka otelnegi koda jatend indo mano mar pur kod pith e pacho ka indi Mutahi Kagwe oyango ne oganda mawuok e gwenge ko mago makadhodhi na mchumbi koro nitiere koda chiro indo mano makare magi nyalo uso e yuto magi kata mondo iko mago mag puodho ka oyango ni kotenore koda chiro indo mano manitiere koro ni gie thulni to mwandu mag puodho onge ma oromo ma inyalo chwale chiro makamano. The biggest appeal that I have made is for people to start investing in agriculture. That is the biggest appeal I'm making. You know, the other day when I was making my presentation in Parliament, I did say that we cannot continue practicing agriculture for 50 million people and thinking that the same agricultural practices will feed the future population of 60, 75 and bigger populations. It cannot be. We are already importing a lot of food. We are importing rice, 80% of our rice. Never mind those people who are going to court saying that we have got rice. When you have got 2,000 bags and you're looking for 2 million bags, you know, it doesn't quite work like that. The truth of the matter is that we need more rice. Yet, we can grow rice in Tana River County. We can grow more rice in Tana River County than perhaps we can grow, you know, in the rest of the country where we are growing rice in Taita, you know, and other coastal counties. So we can do it. We don't have enough sugar even as we speak. Yes, we have got Western Kenya doing very well currently, but we still have a shortage of sugar. But yet, Kwale County, you know, Kwale County has a potential, you know, for sugar and adding to what we have in the national granaries. So, my friends, you know, help us also to pass that information to them. We are streamlining the relationships between the county governments and the Ministry of Agriculture. We have made proposals, including the proposal to have liaison officers from the ministry all the way to the ward level, where we can assist the county governments with information from the ministry, with information from from donor communities and so on, just the creation of efficiency and more unified management of agriculture. Agenda mapachka indi pod medo golo paro mopogore kotenore kod agenda maromo apar koriwo nyaka lipot nogo mano mar NADCO mabende duond bura mar ODM koda Kenya Kwanza koro ne oketi e kokgi
Kane giloso kod jofwambo oganda mawuok e Katnindo mano makwale koro ni to wacho ne owinjore ka sirikal koro duoko piny osigo ma oganda ma pacho kaendi chur godo gi thulnindi kaachiel koda duoko piny kata kawo ndamnindo mager mar chik ne jotelo ma ibiro yudi koda wechegi mago mag mibadhi e pacho kaendi. Ka otelnegi koda jagoro manindo mar NADCO Agnes Zani wacho ni gibiro dhi nyime koda kawo pach jopiny kotenore koda wechegi mago mag agenda 10 kaachiel koda ripot mar NADCO. Hapa kwa mfano kwa maendeleo ni serikali zilizo nani hapa shaipokea rushwa? Pale ambapo unajaribu kurudi serikali za ugatuzi ni nzuri kweli, lakini zinatuumiza kwa sababu mishahara imekuwa double. Tunalipa serikali ya county, tunalipa serikali kuu. Yani kule kuna waziri wa kilimo, huku na kuna waziri wa kilimo. Haya, tukirudi upande wa wabunge pia nao kuna hawa wabunge ambao wana wenzi wao wanaitwa admitted MP. Ni wa nini? Hawa watu ndio wanatuumiza, maana wanachukua mishahara ya bure. Kila mahali kuna protest every time. So fidia itakuwa inapewa watu kila wakati ama ni wale Gen Z wa 2024. Hatuwezi kutengeneza sheria ya fidia kwa wakati moja. Kama ni fidia basi wale hata leo kuna wengine wameumishwa mahali kuna mikutano kwa sababu siasa imeanza. Kuna hii issue ya kwamba kijana umesikia kuna nafasi ya kazi, unafanya application, lakini the moment karatasi zako zikifika pale zinaangaliwa, unaangaliwa wewe kama ni haukupigia kura kiongozi fulani, basi karatasi yako inatupiliwa mbali, inaekwa kando. Katika agenda ile ya pili ya inclusivity kwamba kila mtu awekwe ndani, itabidi tuongeze tena umuhimu wa kwamba vijana lazima waekwe katika nafasi ya kazi. Wasipopata nafasi ya kazi inawatuma katika mambo mengine ambayo hayasaidi sana katika maisha yetu. Ni kwamba ripoti itaandikwa kuhusu kupigana na ufisadi, lakini kwamba ufisadi upiganwe kwa njia ambayo inaleta manufaa ya kuboresha maisha ya wananchi hapa Kwale na nchini kote. Migao maka mar piny owacho mar Kenya Red Cross kaachiel koda migepe mamoko koro ni to wuok oko kendo chako chenro mar chwalo chiemo mag konya ne oganda go mawuok e counties ma kech maliyo kaachiel koda wechego mago mag oro koro ni to kwako gi thuolo makama. Kane oloso kod jofwambo kinde ma kamago jagoro mar Red Cross Idris Ahmed koro ne to yango ni chenro ma kamaendi gibiro chwale counties ma kwan gi romo 7 mar neno ni oganda makalo e kech maliyo gi thuolo nindi koro ne to nyalo yudo resruok kokalo kuom chiemo ma kamago. Oyango ni counties gi oting'o county nindo mano ma Isiolo, county ma Marsabit, county ma Turkana kind counties mamoko. This achievement of Kenya shillings 40 million reflects the generosity of our diverse supporters, corporate partners, whose substantial donations have enabled bulk procurement and efficient distribution. A vital role in bringing hope and sustenance to those affected by the drought. We have 400 tons of food. That means we'll be able to reach a number of families for the next 1 month. The food hamper is designed to support a family for at least 6 weeks, and that is a major contribution to the relief effort. Komachielo en ni jalup kamanda kata jalup jatend obila e pacho kaendi Eliud Lagata koro ni to wuok oko kendo golo sim mager ne jojore ma osebedo e lai manyime mar rocho chenro go mago mag arita kwe e pacho kaendi. Lagata mane loso e kinde romo mane okelo kanyakla kamanda mag obila ma pacho kaendi romo bende ne obagi boma nindo mano ma Mombasa ne ogolo sim ma kamaendi ka oyango ne oseketi lai makare mar neno ni ondam mar chik mager koro ni to ibiro kaw ne jojore ma kamago. This is a conference of senior police officers of the level of regional police commanders, directors and commandants. We normally meet annually to review our operations, review our strategies with the aim of facing the challenges ahead of us. So basically, part of the discussions that we are going to have here is how to manage, as we plan for the campaigns and subsequent elections.
Other things that we are going to discuss here is issues to do with police welfare, how the commanders, on how they can be of assistance to our officers down there. So basically it's a strategic meeting that we normally have, among other things that we are going to have a closed door meeting to discuss. We are very clear that criminal activities, especially advanced by the goons, either in border, that criminal activities we are not going to tolerate. The laws are very clear. I have spoken against it. The CS Interior has done so. And we have a clear directive also from the Inspector General of National Police to deal with these criminal activities firmly and according to the law. So the border riders, they also need to know that they are not above the law, and we are going to crack. We are going to crack extremely hard for anybody who breaks the law. Kwa wale wote wanaohusika na criminal activities, we are warning them kwamba hawana nafasi katika Kenya ya sasa. Iwe ni panga boy, drugs, pombe, the agencies yote ya serikali will deal with you. Komachielo en ni jalup gavana ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula wuok kendo dwaro mondo mi onyalo kawo okang' moreto mar chik moriwo nyaka ndhiyo jalup jagornindo mano mar DCP Patrick Cleophas Malala ka otudo Malala gi weche mago mag tulo bende nyiewo muoche kinde yiero madundo medhi nyime e wuodo nogo mano ma Kabra South madore ka chung bunendo mano ma Malava e kaunti ma Kakamega kono. Savula Koroni to wacho ni ok en ginendo mano makare ka jatelo machalo kaka Malala nyalo kawo okang' mano endo mar neno ni omanyo jonjore kendo rocho chenro gi mago mag kwe kinde mag yiero ka wacho ni en thuolo mano makende mowinjore mondo mi obila nyal kawo okang' nogo mano moreto mar chik ne Malala. Mimi kama mtoto wa pasta sikubali yale ilitendeka hapa na mheshimiwa Malala. Hii wakabarasi walinyima huyu mheshimiwa Fernandes Baraza kura. Wakachukua kura zote wakapatia mheshimiwa Malala wakishikana na PS. Mimi leo nasema asante ya punda ni mate. Mtu akisha kupigia kura wakabarasi mlipatia Malala. Yeye anashika vipini kuja kupiga hawa mama hawa. Mimi naomba serikali, polisi wako hapa, we want to see Malala na timu yake yote kwa sel kesho. Kesho kwa sel. Mwisho, mimi kama mtoto wa pasta, vile mheshimiwa Mugabe amesema, sisi tunaomba 2 term ya mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa hii tumefanya tu mic testing. Tumeshinda viti yote 4. Sasa hii upinzani ati Rigiji mtu ya Malala, ati Uhuru Kenyatta mtu ya Malala, hata washikane namna gani, hakuna siku mtaangusha William Samoei Ruto. Hapo ndio tuta hapa. Siruta tarudi. Mimi nimeingia UDA na nimeshikana na Fernandes Baraza. Tusonge wapi? Kuna mtu hiyo position atashinda kweli Ruto kweli? Angalia Matiang'i anakaa kama kiwete. Amenona sana, hajaenda gym. Angalia huyo Rigiji anatembea ni kama anataka kuanguka. Angalia Uhuru amekunywa pombe mingi mpaka amejisahau. Huyo mtu bure kabisa. Sisi tusimame na William Samoei Ruto na mheshimiwa wetu Fernandes Baraza na mheshimiwa Ndakwa na MCA Wanaamberi hapa Malava. Asanteni na Mungu awabariki. Komachielo en ni gikone to koro wete ang'weno manyocha ne owito ngimagi e kar kunyo nindo kata ikware mayudore gwenge mago mag Kanyakware kata ndi mano ma Kisumu ne ochwalgi e pargi nindo mano mar yweyo mogik odiochieng' ma kawuono ka chenro mar iko makamano ne oyore kod jotelo ma opogore mowuok gwenge mago mag Nyanza. E kinde gogo bende sirikand kaunti ma Kisumu ne osingo mar biro keto chigo iko motegno mabiro tayo weche iko kata chenro iko mago mag kunyo kwari kaunti niendi kaka ilerona kod jafwambo marwa Justus Adoyo. Gikone to koro nyithindo 4 mabende yande owito ngimagi e kware moro e gweng'no ma Kanyakwar, Kisumu Central Sub County, Kisumu County, noko we kariyo margi mogik kawuono.
Kinde kopo margi lwasi malit kod kuyo koro ne okwako dalano ero kama joywak alufe galufe ne ochopo e chiwo kuyo margi makende. Nyasi mabende ne oyuorie kod jotelo buora e kaunti deri ma Kisumo kanyakla koda pacho kaendi kane otelnegi koda gavana e sirkand kaunti ma Kisumo Profesa Peter Anyang' Nyong'o. To wan kaka sirkal mar kaunti ma Kisumo waseromo gi county commission the national government officials duto mo concerned gi environment mondo wabed gi chik marito piny motegno ma ng'ato ok nyal buke abuka no dhi loso kwari to loso ka jo county government ok omiye permission. Ka bende gavana Nyong'o koro wacho ni piny owacho mare dhi keto chikego eko mowinjre rit kokuno ero ma bende kunye kware pacho kaendi anyete Kisumu County kanyo. Mar ariyo, in case you are given permission to quarry anywhere, you must hakikisha ni bang' tieko tijno tibiro ume. Mae gima osewacho ni jopiny, jo national government, get in charge of environment, and also to some extent. Mondo wach mar pudho piny sa asaya kineno go tipani pudhe mondo ikaw marami ter kamoro kaw kokoti ter kamoro kae bang'e tiweye kamano koyawre kamano. Mano gima wasewacho nyaka din. Ka bende kinde ik maket kod mano siasa ma pacho kaendi ne ok odong' chien kama gavana e sirkand kaunti ma Kisumo Anyang' Nyong'o ne oyango tie maduong' buch siasa mar ODM kendo okwayo oganda jokanyanam ni owuoth mana e bwo party no ero mar ODM. In order to do that, nyaka wabed gi chama motegno, chama manyalo loso kuom jopiny on behalf of the piny. I am the founder member of the ODM. I'm the founder secretary general of the ODM. I'm the first minister to get into parliament and talk on behalf of the ODM together with Raila Odinga from the ODM. To gimomiyo notimre kamano, kecha wating'o achiel mosechung' motegno ni jopiny mong'ere Kenya gi piny mangima maniluongo ni Raila Amolo Odinga. Gavana e sirkand kaunti no ero ma Mabei Mikai Gladys Nyasuna Wanga bende ne ok odong' chien ka bende ne ochwalo ywak mare e yo maket kod maendi. Akelo kuyo na an awuon kaka ng'ama miyo mong'eyo muoch kaka lich. Aneno kaka nyithindo nindo ka ma chunya oridore. Kata kamano mumondiko ni kuom gimoro amora wago erokamano ne Nyasaye ni all things work together for good for them who love the Lord and called according to his purposes. Felix, your spouses, mama ni, family ni te mosurai. Ka bende korka kore jago mar ODM nero Gladys Wanga ne oyango tungni ma bende ntiere e duond buch siasa nero mar ODM koyango ni magi gin tungni go eko ma bende chiegni rumo. Eri man kende en notiep yadh winy bila gwambo kogore piny to winy nyaka ring kuonde mopogore opogore. Unyalo paro 2024 kuma nwachake wuoth mar broad-based government ka jonzi nowuok e ndara Ruto wacho na gwambo ni miya jomoko mondo orit sirikal. Mokao Mbadi, mokao Wandai, Joe Paranya, a school to gi Dorcas Oduor moketo kacha. Kochopo dwe mar adek higa mokalo tarik 7 ochako sign gimiluongo ni 10-point agenda mondo orit broad-based government no. Ka bende Mikai Wanga koro kwayo oganda ma johera mag ODM kanyakla kod jokanyanam ni gitiyo tich achiel kendo kik poggi kod duond buch siasa mopogore opogore ka giwacho ni ODM e odgi ma bende gibetie. Sani koro Ruto nowacho ni wan e broad-based. Omiyo wa ministers 6, omiyo wa PSs 14. Dongruok waneno ka biro thurwa ka. Ouru sieko. Koro dwoko wa e broad-based watero wa kama chielo jothurwa. Wawuok koso wabede broad-based jodalawa. Nekala TV koke dalani eri mar Kanyakwar Kisumu Central Sub-County e Kisumu County and Justus Adoyo.
Kama na Justice Adoyo kuom lipot market koda mano ka lipot no indo mano mar weche gi kuma go mag kuyo kachel koda iko mabende ne timore gwenge ko mago mag Kanya Kware County ndi mano ma Kisumu. Kama bende nyithindo 4 magin owete ma uke achiel ne owito ngimagi. Wakaw thuolo machwoko mar yueyo bang'e to waduogo koda weche moko manyien pod waikoni e thuolo ndi mano mar nyiendo weche parni intere koda thuolo mar cholonwa ote magi achiel kachiel kokale ko mag mbui magwa mar wang book at Color TV Live. Kikidhi mabua. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machini kendo wadhi nyime ka chenro en mara ng'iendo weche kama okel weche gi kuma nyien matucho koni koda kocha jofwamb magwa bende nitie counties mopogore opogore eneno ni weche gi duto choponi e yono makare kendo thuolo ma owinjore. Ka kore ka riwori kodwa sani chenro en mar ng'iendo weche luonga ne Julian Ouma, jaloko marwa en Bella Achieng'. Parni do bende kokale mag tudruok magwa mar wang book at Color TV Live kaachiel koda YouTube at Color TV. Intere koda thuolo bende mar cholno ote achiel kachiel. Weche mamoko en ni rowere magiko mawuok e kachungudeno mano ma Teso South koroni to ne obago ng'anyo manindo mamuolo dichieng' ma kawuono ndi gwenge ko mago mag Changara. Kabende gisayo mokalo jadbornindo mano mar Sirisia John Waluke magidwaro mondo mi onyal kwang'o kotenore koda weche gi kuma bende ne ogolo e od bura. Ni kachungo od bura nindo mano ma Teso South yudore county nindo mano ma Bungoma mopogore koda county ma Busia. Rowere go eko koroni to wacho ni weche makamago nyalo nyayo weche gi kuma mag tulo kaachiel koda koko manyalo rocho chenro go eko mago hala kaachiel koda kwe mosebedo ka dhi nyime e gwenge makono. Koroni to gidwaro mondo mi duolo manindo ma ochung'ne nyayo kwe kaachiel koda kanyakla mar oganda NCIC mondo mi odonjre wachno endo kapok omuojo tulo ma kamano. Mimi kama kijana wa kutoka Kolanya location, ini Changara location. Tumeishi tukijua Changara ina tribes zote Kenya hii. Changara iko na Wateso, iko na Wabukusu, iko na Wasabot. Kwa hivyo hapa kuna wafanyabiashara tofauti tofauti. Tunaomba Bwana Waluke withdraw maneno yake aliyotoa pale bungeni, kwa sababu hayo maneno ni ya kuleta utengano. Anataka kutenganisha watu wa hapa Changara,
anataka kututenganisha na watu wa Bungoma, na Changara pia iko na Wabukusu. Kwa hivyo yale maneno yake yanaonyesha kuwa anataka tujaribu kutoa wenye sio wateso hapa Changara, na ambapo haiwezekani. Tena ombi langu kwa vijana wetu wenye tuko hapa, naomba usikubali kuuza kura yako kwa shilingi 1,000. We are very much aware kuna kijana anakuja hapa kutoka Bungoma, ukipata kitambulisho anakuchukua pale, unaenda kuuza kura yako. Tunaomba usiuze kura yako kwa sababu ya shilingi 1,000. Jiulize kesho unapouza kura yako, kesho Waluki atakupea nini? Na sisi ni watu tunapenda amani. Tunaishi kama mandugu na madada. Kwa hivyo tunataka amani eneo hii, and we want him to withdraw his words and apologize, and we are commanding for that. Vijana tuko. Vijana power. Tunasema kwamba kwa viongozi wetu wa Busia, tukianza na our area MCA, twende kwa our area MP Dr. Oku Kaunya, inafaa mlete maendeleo hapa Changara ili mtu wa nje asione kana kwamba Changara haiendelei aanze kutunyemelea hapa hivi. Kwa hivyo viongozi wetu, ombi langu na ombi la vijana kwamba viongozi wetu wa Busia walete maendeleo hapa Changara. Manake usipojenga kwako, wa nje ataona kwamba haujengi, aanze kutamani kwako nyumbani. Kwa hivyo kwa gavana wetu, mbunge wetu, MCA wetu, hata na seneta, lazima maendeleo ije Busia. Please stop drumming the drums of war. We are peaceful people. Hapa tumeishi kwa amani sana, na tuna jamii tofauti tofauti, makabila tofauti, tumekuwa tukiishi kwa amani, lakini tangu yeye azungumze maneno hayo kumekuwa na hali ya taharuki. Hata jana tumeona GSU wamekuwa hapa sokoni. Akina mama wengi hawajafanya biashara vizuri kwa sababu kumekuwa na hali ya wasiwasi. Na tumeshukuru sana bwana ACC wetu wa hapa Changara Division, ametuhakikishia kwamba Changara hakuna pahali naenda. Na nimesimama kama youth ili tutoe sauti kusupport viongozi wetu ambao wamekuja wakatutetea kwa mambo ya mpaka. Sisi kama youths wa Teso North kutoka Changara tumesikitika sana kuona baadhi ya viongozi kutoka kaunti zingine kuja kutukosanisha, na tulikuwa tunaishi na amani na wenzetu. Changara imebeba makabila tofauti tofauti. Kuna Wabukusu pale, kuna Wateso, kuna Wakalenjin, kuna Oria wanafanya biashara yao kwa amani. Kawadhie County ma Homa Bay eni jodongo mag Luo Council of Elders wuok oko kendo kwayo jotelo mar duond buch siasa mar ODM mondo mi onyalo chwoko piny kendo giloso pogruok mantiere e kindgi kaka achiel kuom yorego mar neno ni dhood oganda Luo ok obedo koda tungni kaachiel koda pogruok moro amora. Jodongo eko koroni to kwayo mondo mi jokanyo mag ODM owere koda wechego mag pogruok ma koroni to ineno gie thuolo niendi kindego eko mar duond bura nindo chalo kagima opog diriyo. Jogo eko maluongore ni Linda Mwananchi kaachiel koda mageko maluongore ni Linda Ground koroni ikwayogi mondo mi ginyalo bet piny kendo gilos pogruok mar paro mantiere e kindgi. Sani kanyo koko chakore mak joma nyo keto ni ketho ODM ji osetho ariyo to gi mane nyithi Luo ang'o miyo wan Luo emwatho wawere gi wachno kabisa mondo koko ma joluo kelo kata joma pogowago ok wanyal yienegi. Joluo osethagore sawa kwa bedo jotije ji. Koro kane Raila noneno mondo oriwre kanyachiel gi jaduong' Ruto, wagone erokamano, to ng'ama biro pogowa to ok wadwar. Emomiyo wang'ni president wadwa miyo teko te 2027 to kachopo 2032 to koro iwacho ni aweyo jogore gi lak wabe koro wakwede ya wasebede koyo gi ming'a 2032 head of state wachopo kanan jarake owacho kani gi chir to wabiro romo kendo kaka Luo Council of Elders wabiro dwaro jaduong' Odunge Randa mondo luong Luo Nyanza duto nikech ok wadwar pogruok ei Luo. Chako wamor ahinya kaka Dr. Oburu Oginga omakonwa pati matek to kendo en morwa ahinya ni waneno ka president gi party leader Komachielo e gwenge ko mago mag Seme sub county e county ma Kisumu eni jaod bura manindo mano ma Seme James Nyikala koroni to wuok oko kendo ne oyango moko kuom dongruoge ma osebedo ka ochwalo e kar chung' bura ma Seme kono ka oyango ni entiere koda maino mar neno ni duond bura nindo kata od bura nindo mano ma Seme koroni to bedo e yo nindo mano makare. Justus Adoyo en jafwambo marwa e county ma Kisumu kendo ne oyuoro e nyasi ma kamano kane okelno lipot maket kodma.
Kar chung od bura no ero Maseme mabende yudore Kisumu County en achiel kuom kuonde chung od buche pacho ka endi mangima mabende osebedo kadhi nyime maber malich mokalo nyaka ne loch mar devolution chakre pacho ka endi. Ka otel ne kod jaod bura margi Laktar James Wambura Nyekal moko kuom dongruoge mabende osebedo kichwale sub county no manero Maseme gin mago mabende koro nenore ne oganda makono. Gimachielo ma wasetimo Lwala ka primary wasetimo renovations ma classroom e pesa mar 2.4 million. Ne watimo classrooms ariyo e primary school 2.9 million. To ang'eyo wachni ang'eye. Mae en idhi time. Ma sani noketne 9 million. Gimomiyo leo pesa ne nitiere. At least 2 million nitie. Mibi chakego. Gima nomiyo leo ne wawacho ne jo board ni gini en gima noseger koritieke. Nochuno ka jomoko ok nyal ng'eyo mondo gibi gi non ni gima noger mokutieki ni be sani kinyagere bende odhi tiyo. Kata kamano bedo ni Laktar James Nyekal nieri en achiel kuom jokombe goeko mabende otelo weche goeko mag thieth e od bura mamalo. Olero ni jopiny moko kuom gik mabende osebedo ka goyo okumba no ero manyien mar thieth manosha. Roma chendo e shakae. Nwawacho ni tek ni se register tidhi timang'o idhi thiedhi. Kanya dira ne onge. Ki register to dwani chudi moro mikoni lipo pole pole. Eka koro in gi shama full. Ki register to pok ichulo mano inyal mana thiedhi e dispensary gi health center gi outpatient. To pesa no be ne podu chendo. To koro sani ne wasekete. So tema ne kata kise register to lipo pole pole cha bende tim nadi iketi. Bende kata kamano lero ni kaka piny owacho nitie chenro mopoch mabende giseketo. Gimwadwaro ni kuonde ma level 2 level 3 gi wadwa keto pesa mondo level 2 level 3 to thiedha koda pok ichulo macha tekni seti mang'o i register. Nitie kaka ipango gik moko to pengo opogore gi timo. Inya pango gimoro to kako ritime to timang'o tamore. Kanye ma wantie. Ewi weche goeko mag somo e kar chung od bura no Maseme olero ni thuolo koro chopo mondo kar chung od bura no bende koro bed kod mbalariany mamare kata university. Kata kamano olero ni mano tich mabende owinjore nywakne kod jopiny duto. Nisemo nego bedie university. Ya, kadhi kama niseme dwa university. Kadhi kama en mbaka migo pile pile. To winjo kodonje ang'o? To duoko nigi ng'a? Hapana, duoko nigi ng'a? No, I'm not joking. Really? Kawa wacho ni wadwa seme university to an gi time minyal timego. Ok nyatime higni adi? Ariyo. Donge tim miket university higni ariyo? Ang'a mondo bet kata TTI, kata TTC, kata MTC, molo TTI. Sani nitie mocha county ogero mari agriculture, pap konam. Ang'a mondo achiel kuom mago bet university. Kabende ne olero ni jopiny goeko ni mano ok en tich mabedo nya tiyo kod odiochieng' achiel. Kabende migosi Nyekal no ero ne okokoso ote ne oganda mamoko mabende koro lap dhog gi ndong ne kar chung od bura no Maseme 2027. Dhung'i gik moko ariyogo. Ng'ato nyocha tiyo nadi? Atiyo nadi? Kata pes jodongo. Ng'amo kelo pes jodongo e Kenya mangima. To pes nyithindo makiye. To pes jomong'ol. So, yeah. Koro idwa ng'eni to kancha pod kibeto ni idwaro nang'o. Nekala TV kuke kar chung od bura Maseme, Kisumu County, and Justice Adoyo. Erokamano ahinya Justice Adoyo kuom lipoto ma kamano endo. Kapod wantiere mani kar chung od bura Maseme kono, wayudo ni jodak Maseme mawuok e wuod endo mano ma Central Seme koro ni tomboro ywak mokalo kalure koda rach endo mano mar apaya kachiel koda olalo manindo mawuok e gwenge komago ma Kombewa ka orieu bodi. Jo kotalingi koda jo bodaboda mabende network koda Kala TV odiochieng' ma kauniendi gi yango moko kuom midhiero magisebedo ka gikaloe mano motenore koda rach mar olalo noendo magiwacho ni moko kuomgi osebedo ka yudo e lal kalure koda kuogo mago mag apiko weche geko mago mag masiche mag apaya e kind mamoko.
to waseneno chandruok mang'eny gi e yorwa ma Ombwa Body Road. Daraja nomukre sani dhi higni 2. Wadwaro Mheshimiwa James Nyikal mondo ne kaka timowa nikech ok onego bed ni wachande to entie. To nitie nderi mamoko ma iseme kato beyo. Wadwa ni otieknwago nikech wan ok dang' wabed ni wachande wachalo ntikich. Ndara ni wasebedo kwaluwe chakre 2022 korach. Nyaka nokethre osenego ji 6. Kata nyocha nitie kijana moma wendo mano oa mana yo bodi kocha. Kobiro to donje daraja kanyo. Odonjo motur. Sani pod en osiptal Kombewa ka. Koro ndara ni osebedo ka inyowa. Ka koth ochwe kata koth achiel kende kama to kilu ndara ni. To ma ndara mwachiemogo. Dr. Nyikal, duogi mondo ine kaka ground chal nikech webet ni Nairobi to wainyre kae. Ka koth ochwe kae ok wanyal kalo. Sani wuon puodho dino puothe dwano pur. Koro wachandre seme nyaka nene to in mheshimiwa ni tiyo. Daktari odich mana ni gin sani gin jo Linda ground, gin jo broad base, gin babu gi sufuna makumoro moro magidhiye magigoyo. Koro idwa Linda ground to ndachi ine ground ndara chal nade ka. Idwa ni ndaro negwa mondo kwatimang'. Kok wan jogi seme kata nyiswa kawuono ni wan ok wan jogi. Nderni ma West seme ber ma itimo negi gine ega ka ega. Iloso nderni ma seme. To kara koro ma sende olim ndara ni ma ok mari koso. Samson Goya. Gima nene ndara ni en wach marach madwa nyiso James Nyikal. Koro losnwa ndara ni nikech ndara ni miyo ikwalowa malich apikni wadhi. Adwa nyiso James Nyikal ni koko iko ndara ni 2027 dhi dala moriere. Wach achiel adi achiel. Gikone toiro ni tok ndalo machuok kende bang' ka aornindo mano ma Migori koro ni to ne muocho ma odaro kendo yweyo mwandu ma opogore e bomnindo mano ma Migori. Sirikand kaunti nindo koro ni to siwuok oko mar neno ni jogo eko mabende ne oyudo lal makamano koro ni to onyalo yudo kony mapiyo mondo mi ginyal dhi nyime koda ngimagi ma pile pile. Kautelegi koda jarbonindo mano ma Suna West Peter Masara oyango ni giseketo kenge kumago makende mar neno ni ochwal kony ma opogore ne jodak kaachiel koda johala makamago. Ka oyango ni moko kuom kony makamago biro chopo ne oganda ma Migori kono indo kochopo chieng' ngeso bende en odiochieng' mano makiny. Came to in solidarity with the business community who were affected by the flood of the River Migori, and we have assessed what transpired, those who lost their properties, those who were moved out of their houses, and then we have agreed with the chief. We are having here ACC of this area and the 2 chiefs that we need to help them. We are not compensating, but we need relief for those who have been affected, and by Saturday I believe they'll receive whatever the government is going to send. Furthermore, we have requested the national government, which is led by His Excellency Dr. William Samoei Ruto, that the ring road in the market need to be done, the market need to be completed, so that the business community can enjoy the fruits of paying taxes. I can assure you as the Member of Parliament that I'll do what it takes to ensure that this market is completed and the ring road is done so that the business community around this place can enjoy the fruits of their labor. But I can tell you, I'm in the budget committee. We are going to set aside some money to do the kiosk, and then the market will be opened by His Excellency the President sometimes within the year. I assure you, the President, while visiting Migori here last year, he promised to do Nyangubo Bridge connecting Kakrao and Nyangubo. You know, I've done that road up to the river. So the President promised the road, and even this financial year, there's a money which has been allocated to do the grading and graveling from Kakrao, Paunyuka, Nyangubo to Uruba. So I believe in the course of the year, we are going to be funded so that we have alternative bridge. You know, if any case this bridge collapse, it means will be this other side and the other side will be cut off. So we are really appreciating the proclamation of the President concerning Nyangubo Bridge. I believe it will become a reality very soon, and that one will solve so many problems we are facing today.
Nyiriri en prang'wen to kod adek mawendo sekalo bang' sa adek manindo ma midhiambo. Yiena mondo mi amake gi kanyo gi e thuolo niendi mabende wakilni weche giko e telonindo mano mar ng'iend weche. Parni yudo achiel kachiel kokal nyaka yore giko mag tudruok magwa mag mbui manindo mar wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV, kachiel koda TikTok bende at Kala TV. Medo mana kete wang' jowi mari mihere kendo migeno mar Kala. Wirani wakilni chenro go iko ma opogore opogore makelo ni moro kachiel koda puonj maka koda kacha. Oriti makawuono nyinga en Julian Ouma, ka jaloko marwa en Bella Achieng'.